Winjo dholuo. Winjo dholuo. Idhi nade? Idhi nade? Adhi maber. Erokamano. Into? Adhi maber. Erokamano. Into? Nyingi en ng'a? Nyingi en ng'a? Nyinga en Onyango. Nyinga en Onyango. Nyingi mar anyuola en ng'a? Nyingi mar anyuola en ng'a? Nyinga mar anyuola en Otieno. Nyinga mar anyuola en Otieno. Nyingi te en ng'a? Nyingi te en ng'a? Nyinga te en Onyango Otieno. Nyinga te en Onyango Otieno. Be in Ja-Kenya? Be in Ja-Kenya? Ee, an Ja-Kenya sie. Ee, an Ja-Kenya sie. Be iwachoga dholuo? Be iwachoga dholuo? Ee, awachoga dholuo. Ee, awachoga dholuo. Ne ipuonjri dholuo nade? Ne ipuonjri dholuo nade? Asebet ka asomo dholuo kendo ang'iyo ga Luo English Dictionary e mbui. Asebet ka asomo dholuo kendo ang'iyo ga Luo English Dictionary e mbui. Ipuonjori dholuo nang'o? Ipuonjori dholuo nang'o? Apuonjora dholuo nikech aparo ni en dhok mamit. Apuonjora dholuo nikech aparo ni en dhok mamit. Isebet ka ipuonjori dholuo e kinde marom nade? Isebet ka ipuonjori dholuo e kinde marom nade? Asebet ka apuonjora kuom higa achiel. Asebet ka apuonjora kuom higa achiel. Be ihero puonjori dholuo? Be ihero puonjori dholuo? Ee, ahero malich.
Ahero malich. Inyalo wacho dhok adi? Inyalo wacho dhok adi? Anyalo wacho dhok ariyo. Dholuo kod dho ngere. Anyalo wacho dhok ariyo. Dholuo kod dho ngere. En ang'o ma ihero timo mogik? En ang'o ma ihero timo mogik? Gima ahero timo mogik en buko rangi. Gima ahero timo mogik en buko rangi. In ja higni adi? In ja higni adi? An ja higni 25. An ja higni 25. En saa adi? En saa adi? En saa 11. En saa 11. Kawuono en tarik adi? Kawuono en tarik adi? Kawuono en tarik 4 dwe mar 6. Kawuono en tarik 4 dwe mar 6. Iwuok kanye? Iwuok kanye? An awuok Kenya. An awuok Kenya. Ne onyuoli kar ang'o? Ne onyuoli kar ang'o? Ne onyuola 2018. Ne onyuola 2018. Chieng' nyuolni en kar ang'o? Chieng' nyuolni en kar ang'o? Dwe mar 9 tarik 23. Dwe mar 9 tarik 23. Tiji en ang'o? Tiji en ang'o? Tija en ndiko buge. Tija en ndiko buge.